Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Oimore kamora marama intie jera malolo TV ageno ningeso ni orio kodi maber ka bende mana kaka pile kaka watimo chenro mar walagerwok arwakini machiegni ka bende madatai en an Millicent Adhiambo. An giwendo mabende timo hala mwada puonjore go endi kaka watime pile arwakini machiegni mondo mi enjoy puonj mondo mi wapuonjre kotenore kod oendiwa mapile ekere wa mwatie machiegni e chenro akaw thuolo bende mar rwako wendo nani machiegni e chenro dochieng' makawuono. Erokamano da Millicent. Nyingi ng'awa to itimo kito hala mane? Gi nyinga iluonga ni Kenneth Otieno Olang'o. Atimo hala mar tiego nyiri to gi jawuoyi mabang'e watero kendo tiyo e ute mopogore opogore kata miere mopogore opogore e Kenya ma wantie kasani. Erokamano ahinya. Mana kamano kaka ujochno timo hala mar tiego nyiri gi jawuoyi mago mabende bang'e gi lis mondo mi odhi okonji e utewa kuonde mwadake kama bende wala bila no kisungu dando ni employee leasing company. Mana kamano machiegni wadhi nyime kod puonjruok ka bende Kenneth. Yes. Ohala ni endi utime ji adi koso itime mana kendi? Ohala ni ok atime kenda. Ohala ni watime entities ariyo. Wantiere gi head office marwa mar Jaza Center, Nairobi. Yes. Kendo ohala ni nochak gi jatendwa miluongo ni Director Joseph Gichunge to gi jaode. Kane gichake higa mar 2012 no waneno gik mane gitimo kendo I also worked with them natiyo kodgi e kambi mar Jaza Center Nairobi. Kendo kane watiyo to waneno ni ber ohala machalo kama mondo mi ochake dala mar Kisumu nikech by then ne onge gima official mane itimo ohala machalo kama ne timore e dala mar Kisumu kae. Koro waneno ni ber mondo mi aridra Kisumu ka mondo mi wachak ohala ne. Koro I am based in Kisumu kaka the team leader mag the staff matiyo e dala mar Kisumu e Jaza Center office kae. Erokamano ahinya. Koro bang' ridori Kisumu mondo mi ni chak kitu alama kama endi. Bende nitie nying ma ibatizo company ni no kopogore kod kuma nitie kuma jatendi maduong' no chake no endi. Erokamano ahinya. Nying ma abatiso company ni manyien onge nikech watie e umbrella achiel. Wachalo joma tiye e ot achiel. Koro nying ma Nairobi en Jaza Center, Kisumu ka bende en mana Jaza Center ne. Koro en gimoro achiel ma ng'ama tiyo ka kata obed payments itimo within one payroll. Koro it is just one company. To be nitie history ma inyalo lero nwa matin gimomiyo uamua luonge ni Jaza Center instead of nundike andika ni employee leasing company. Erokamano ahinya. Jaza Center ni nying ni kanowuok to ne wayudo ka nitiere space mang'eny. Jaza en wach mar nying Kiswahili. To Kiswahili kujaza tiende ni ifilo space moro manitiere. Yes. Koro nwaneno ka nitiere space moro ma ok timre maber. Yes. To nwaneno ni space ni wanyalo jase. Koro emomiyo nwuok gi nying mar Jaza ni mondo mu wajaz space moro ma onge kambi moro moseneno ni ber mondo mi odonjie. Koro miyo man wachake nying mar Jaza Center. Erokamano ahinya. Koro in kaka in Kenneth ama in team leader ma team Kisumu kaende ang'o mano jiwi mondo mi ikel kito alama kama e dala mar Kisumu? Erokamano. Achiel kuom gik manojiwa mondo mi wakel ohala machalo kama e dala mar Kisumu. Achiel en sanity manitiere e field mar jotich. Joma tiyo kata jok matiyo kaka house helps kata joma kunyalo luongo gi nying mar maids. Gin jok ma samoro kuonde ma gitiye ginyalo kawore kaka jok mane e okang' mar tich mane piny kabisa. To ma kane wachako Jaza Center to nwaneno ni gini ok en kamae. Tich moro amora nitiere gi value.
Koro na neno ni Kisumu kae nitiere gi jok mang'eny ma digomb ni mondo mi otim tijni. Omiyo nwachake mondo waketi okang' mamalo matin. Achiel kan wasetimo recruitment to confidence man wamiyo jowa ni wan kod gi throughout. Wanyalo limo gi kuonde ma gitiye ka gin gi challenges to nitiere office matimore nade mawinjo ywak gi. Mar ariyo payments mag gi. Samoro kuonde moko iyudo ka ng'ato osetiyo ka dwe dwa rumo kama to ng'amotiyo ne kone ni ng'eyo ni koro kane kwa nyalo dhi mbele gi tich. Koro majority yudo ka ywak ni payments onge, especially ka koro dwe rumo. One, so long as nisetiyo wachuli makata the client poko chudo. Koro confidence ne nitiere, apart from mago nitiere gik mang'eny mabende ne wabuild godo confidence mag jowa. Apart from this yudo ni nitiere training mabende wamiyogi. Training ni ok en training mage duoko no, we give them for free to nyalo konyogi kata mana ka giwuok Jaza Center. Koro nwaneno ni mae en gima ber mondo jowa ma Kisumu bende mondo mi oyude. Momiyo na advise the director marwa mar Jaza Center ni mondo mi wachake dala mar Kisumu. Erokamano ahinya, lero wach maber. To bende mae mani lekni kani dongo, awach ni kani nyathi, ng'eni sama onyuol nyathi to samoro janyuol ni dwa ni bed kata daktari, moro dwa ni bed lawyer, moro dwa ni bed engineer. To in kidongo tichako tiyo gi company ma ng'iyo maslahi mag jotije. Be mae mani lekni? Erokamano ahinya Mili, penjo maber ni bende dobed ni en gima nonyuola tachako pango. Anyalo wacho gi chir ni ok en kamano, ni en mane gima na apango ni mondo mi abedi kadongo. To ahinya asebedo mamor e iye magombo ni ok anachaka we bede igi. Ayudo ni ayudo tich maber moingo mana paro. Nang'o nikech kan wachako gini tayudo ni I benefit to nitiere nyawadwa mabende benefit to nitiere group mabende benefit. I'm a professional teacher. Ajapuonj mobedo trained kendo at one point asebedo ka puonjo e different schools in Kisumu. To ma ne okumona mondo mi achak timo tich ma watimo ni. Ahinya nikech ne an gi passion ma luo nyalo wacho ni ne an gi chia moro kuom tijni. Asehere nikech ji mang'eny mokalo kuoma wuoyo maber, to ma en gweth ne an to kata ne familia mara. Erokamano ahinya. Koro kwaduoge e kuom tich ma itimo ni endi. Ere gima ng'ato owinjo iki kata ere gik ma dwarore mondo mi ng'ato chak company machalo kama? Erokamano. Chako company machalo kama ok en gima tek ahinya. To nikech an owuon ne ok achake, nitiere ng'ama nochake and I was part of jok kane chake. Nitiere registrations mitimo. Ahinya you go to the labor relations offices and you do the registration. Me justify ni gima dwa timo ni en gima ne tiere gi ng'eyo mang'eny, ane gi experience. Kendo gima dwa timo ni en gima ni e chunya. I am not doing it to make some money only, but I am doing it nikech en gima ni e chunya. Koro nitiere panels ma you must pass mondo mi umi certificate machal gi momiwa manitiere office kae. Mondo mi justify ni I can do it. And again kose mi to nitiere kaka ilimi king'iyo ni to gik mane wacho ni timo ka bende gin tiere timo gi adieri, and they have been coming yearly ka ging'iyo ni to Jaza Center mani Kisumu be utimo gigi adieri. But adier man kende ka gibiro to giyudo ka Jaza Center gima ne giwawacho chieng' cha eman pod nitiere nyaka sani emwatimo. Erokamano ahinya. To koro ere kaka uyudo jotije ma upuonjo gi endi? Erokamano. Ukawo ma ogike kiwango mane ma usomo, koso ukawo mana ma the less privileged, koso ukawo the needy only? Ere kaka uyudo gi tukawo jomagi? Erokamano ahinya Mili, mano penjo maber. Kopo ni watimo gima iluongo ni recruitment, ma dholuo luongo ni koro kwanyo ji kaluwore gi tich ma idwa timo. Mokwongo kan wadonjo Kisumu kaka teri chien matin, to nwachako gi moving into different places like churches. Nwanyalo dhi e kanisa to walando ni magi gima watimo mondo mi waber gima wadwa chako ni. Kasto mano recruitment nwayudo the number mane wadwaro for the start of the training. Koro kan wakelo gi to we also used them kaka jowa ma bende ambassadors wa ma mondo mi oter nyingwa ni to gima watimo ni en gima ber koso gima rach. Koro wach maduong' en ni jogi no wayudo in different places kaka kanisa,
to nitiere posters wabende mane waketo different designated areas e Kisumo ka ma ng'ato ne nyalo wuotho to somo to neno ni okay kama e gima timore kare we mondo mi wadhi mondo mi wane ane gi wang'wa kendo ma osebuildwa kabisa osekelo ji machiegni but ahinya en ni nyiri ma wa train ka gisefwenyo ni gima itimo en gima ber to ibiro yudo ka giywayo osiepegi nikech ging'eyo ni tijni ok en tich machula ng'ato to medi kendo experience omedi kendo ng'eyo mang'eny e tich mar industry mar hospitality erokamano ahinya. Aneno ka bende tielo mokwongo semane rumo ne Janeno Malolo TV ikidho mabor gi thuolo ni nikech waduogo ageno ni kuma wacho bende ndi ikwanyo puonj nikech ndona makawuono bende kawuono wabiro e yor tijno endi ma ji mang'eny okiaga ni kare nitie kaka inyalo yaw mondo mi maslahi mag jotije mopogore opogore kata weche ma wachore ni jotije isando mondo mi gibed gi company moro ma sama gibedo gi shida moro amora to gitere yorgi. Kete mana kan kidhi mabor waduoge tielo mar ariyo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu. Mana kamano machiegni kendo ne jogo mane wan gi chenro mondo mi wadhi mbele kod puonjore kod wendo na makawuono Mr. Kenneth mabende timo ohala no mar employee leasing company kama bende tiege jotije mopogore opogore kata mago mag chwech mopogore opogore kama oting'o yawuoyi kod joma chuo mondo mi ginyal tiyo maber ne ji e utewa mwadake giendi machiegni e chenro machiegni kendo Mr. Kenneth. Erokamano Madam Millicent. Mana ka wadhi nyime kuma ne wawecha kama bende na penji ni ilernwa ni ukawo jomage to gin gik mage ma ung'iyo kapok ukawo ng'ata ukele kar tiegruok kaendi nikech ing'e ni kidamiyo ng'ato jatich nyaka ing'e ni jatich mimiye ni ing'e maber kabisa koro gin jomage mukawo to ung'e ang'o gini. Erokamano ahinya. Mostly iyudo ka kuonde mamoko kikawo jatich to nitiere sama cut mark moro ma ng'ato nyaka meet. But ma opogore gi Jasa Center. Jasa Center wang'iyo ng'ata. Educational background tiende ni somo mar ng'ato ok dimon ng'ato mondo mi otim tich machalo kama. Ahinya no wasetimo statistics, no wasetimo research marwa mowuok gi statistics ne jalo ma ochopo kata class 3 imiye tich mar ot to gi jalo mochopo form 4 dibed surprise ni samoro ja class 3 ni tiyo maber maingo kata mana ja form 4 omiyo no wacho ni wach mar class ok no waket mbele ahinya to gima duong' wang'iyo ni kibiro for interview tiyudo ka nitiere jowa moko ma gin under some influence iyudo ka ng'ato king'iye kama to ok onyal reason en ng'at ma samoro se bilo moro ma samoro owilo pache kata entiere gi hera mar bilo gik machalo kamago. Koro jowa machalo kama ok watim negi kepo. Not unless ni gidok ma reform. Mar ariyo kwasetimo recruitment ma jogo osebiro mwasekawo ng'ato to wagigi gi kanyo for training. Wawuok kendo wadhi kuonde ma jogi aye. E form mar recruitment nitiere part mar referee. Gimiwa nembni mag jok ma ging'eyo nyaka chief. Koro jogi wakungo gocho negi kendo wabook appointments kodgi. Ma ginyisowa ni to jok ma wadwa miyo tichgi. Gin joma chalo nade, ging'eyo gi okang' maromo nade. Kendo ma osekonyowa ahinya kuom wuotho modhi nyaka kuonde ma giaye dala
to wayudo information, samoro yudo information mopogore gi mane ng'ato miyi. Koro mae bende disqualify ng'ato. But ng'ama miyowa straight information makata kwa dhir chief miyowa the same, kwa dhir min gi ka nitiere kata wadi kata referee moro amora mondiko nitie, to ng'ani wakao directly for the training. Koro training wa baseline en ni it is not based on academics only. Yes. Koro awach ni for example wan ga gi jowa mabende osomo lakini tich otamo gi yudo. Wan gi mon mabende yudo ni ng'ato nonyuome to tich maber bo onge go biro chwanyore gi baba watoto to kako konyre onge. Wan bende mabende yudo ni Nyasaye omo jabathe jaode chono weka pod otin gi nyithindo to tich bo onge go, then wan gi nyikie, wan gi nyithindo mabende fiyo tamo magi be ukawo koso Erokamano ahinya Millicent, jok ma kamagi wakao. Kendo ahinya oka expound kamoro ni kopo ni ng'ato biro for interview. Ok nwa base kende on education. Wan tiere gi jowa matiyo oko e field to gin nyaka jo form 4, nitiere nyaka jo manigi degree to tiyo tich mar ot. Kendo de thuolo ni da mi example of one of us mwachiwo always as example and then ng'at ma we can reach ka nodonjo ka higa mar 2014 ka nodonjo ka en ja form 4 tieko form 4 to no atache nikech ne ng'at ma nyako maber no atache ga client ma client ne gidhi donjo ma giwinjore godo ma koro gichalo nyimine motere motimo odhi e tiegruok mar puonjo nursing erokamano Kisumu nursing Kisumu medical training center TTCA. Then after we talk sani iyudo ka en ng'ama sani thietho Russia to nochako kaka house help kawuono kama wuoyi kodi ni en nurse kendo othiedho ji. They are still attached gi client ni. Koro gini nyisowa ni ok wan limited to a specific people. Kata in gi degree, kata in gi class adek, so long as you pass that interview to wabiro mana timo ni training kasto we attach you straight away. Erokamano ahinya kuom wach miwacho no da aher mondo mingi kamera ni ipuonje oganda ni ne jogo mochayo ga tije udi, ne jogo mochayo ga jok matie e dalni ne ji. Ere puonj minyamiyo joneno maneni sani kutenore kod tich udi kaendi? Erokamano ahinya. Mokwongo ne clients jowa madiher mondo mi okaw nyako mondo mi okonye kaka e yot kata ka wuoyo konye kata e compound mare. Daher ni mondo mi sem jogi ni ber mondo mi attach yourself to a company nango nekech jogi they are going itimone gi training maber, gin gi discipline maber, gin gi etiquette kendo ibiro yudo ka yo kata magi wuoyo godo opogore gi ng'ama ok odhi e training. Omiyo gombo ni mondo mi asem jowa ma di gombo ni mondo mi obed gi ng'ato mondo mi attach themselves to a company, a known company mondo mi ma okonygi. Number 2 ne jowa mamanyo tich. Ber mondo mi ibed attached to a company ma kopo ni gimoro nitiere to ginyalo donjo mondo mi gikonyi ka nitiere yo moro mapek ma ditami hingo kata manyalo mi riembi e tich kapok ihero mar mondo mi we tich. Wanyalo biro mondo mi wakonyi. Ahinya kopo ni konyo tamore kaka kambi to wanyalo goli kamitie kendo wachako teri kama chielo, ok wariembi e tich kopo ni pod in gi hera to gi chia mar tich. Erokamano ahinya. Kama ne agombo ni puonje ji en nikech nitie kaka ji despise ga tije udi giendi. Ang'o minyawacho kuom wachno ne jogo nitie nyaka bosses kata tach ng'ato ma ondiko jatich lakini samose kawe modhi kode ot to kotrite ka dhano. Onene mana kana ni kotedo en ng'ama winjo ochiem kende e jikon to family ni together. Pogne kata san go kombe ne moro ni mane motiyo godo to ji to chieme san ma chogo en miye plastic mokariyo san go kombe ma mane signature ne mo chieme. Ang'o minyalo puonjo kata ang'o minyalo nyiso ji abila go kotenore kod tiegruok muchiwo kaendi? Erokamano ahinya. Aparo ni penjo no en penjo ma achiel kuom challenges ma bende samoro waseneno e wuothwa mar tich mwatimo ni nitiere samoro jomoko ma duoko jotich piny ni gin jomoko winjore ochiem kata mesa ma gichieme. Tadier waneno ka joge maloso kata chiemo michame mesa man malo no. Omiyo daher ni mondo mi achiw mayo makende ni mano achiel kuom kuonde ma wadonje.
sama watimo training magi some of the questions kata nyiri madhi tich penjo ni to nitiere jomoko mawuoyo kata kodgi gachaya, nitiere nyaka jomoko kata magogi. Adwa ni mondo mi akete yo makende ni ka client obiro mondo mi okaw ng'ato to magi achiel kuom gik mwanyisogi, kendo kapok wa sign the contract to gin gik mondike contract. Omiyo gima chalo kama watemo discourage. To kuponi otimore by mistake kata ni dhaw moro wuok gima chalo kamano, wantiere gi right mondo mi wagoli kamitie mondo mi wateri, nikech ok wanyal chwado a client. Gima wanyalo timo, wanyalo wuoyo kode ka nitiere change to ber, to ka onge to wagolo jatijwa kama nitie to watere mondo mi otim tich kama chielo. Amedo ni onge gimoro ni wabiro goli e tich ok wagoli mana kuponi ng'ato golore e tich kende. But jok ma sando jotich watemo kaka Jaza Center, kendo seche moko yudo kuponi odhi to an extent ma ji odhaw to we involve the authorities, we involve police and gik machalo kamago kunde moko wanyal donje kaka office. Erokamano. Koro Jaza Center ma Kisumu ji adi machiemo gi nyingu kapok wadhi e benefit kata ber gi challenges muneno ga? Erokamano ahinya. Kaka Jaza ma Kisumu kawuono wan gi ji 82 matiyo in different fields including myself kaka an employee bende mar Jaza. Kwa kwano ji payroll marwa wan gi ji 86 ji 86 ma kawuono nyalo keto chiemo e mesa gi nying office ma Kisumu ni. Kendo ahinya iyudo ka kama ni penja cha ni iyudo ka challenges nitiere, ng'ato nyalo ng'iyo ni tich ma atimo ni kata kuponi owinje natimo. Jowa ma tiyo kata jowa mani oko gin gi uniform mondisore kabisa. Kendo sama mora ma gitiyo kuonde ma gintiere gin gi uniforms gi maber kabisa. They are proud of that. Ni I'm attached to a company manyinge Jaza Center. And therefore kuponi kata yudo pesa ni to pesa ok bindiko ni an to kadhi nyiepo tanyiepo pesa ni en mara nikech an atiyo tijni. Pesa ni en pesa. Kata itiye ka in manager, katitie ka in director, katitie ka intiere yot, ka osemi salary ni to penj ni yude kitiyo tich mane. En gimo nyiewono en standard. Koro miya gombo ni mondo mi encourage jowa ni ber mondo mi wati, kendo ber mondo mi we attach ourselves to a company mok nyal disappoint. Erokamano ahinya. Koro nikech ing'eni gimoro amora kuchako to nyaka ibed gi gima ber, nyaka bed gi kido moro amora, nyaka ibed gi pek, ber be nyaka iyudo. Ka wachako mapiyo nikech sa ok adwa ng'adwa, gin challenges mage in general ko wawe mwasewuoye kaka mag duoko piny jotije matiyo tij ot. Challenges mage ma un kaka jo Jaza Center useradogo nyaka nuchak yoro wandu niendi? Erokamano ahinya. Nitiere challenges mang'eny, but nikech saa kaka wacho abiro kwano moko ariyo kata adek. Mokwongo iyudo ka nitiere jowa ma samoro nyalo dwaro nowe tich kata ka sagi mar tich pok oromo. Inyalo yudo ka ng'ato nyalo dwaro ni en owuog e tich to sane mar wuok e tich kaka watrain gi ni miyowa gimoro miluongo ni 1 month notice. Kapok oromo to en okoni an kawuono awinjo ka gombo nyithinda awuok adhi. To nikech en ng'ama dhano ok dichwade kata chune gi tich, biro chuni ni mondo mi ing'i replacements. Mar achiel kuom challenges mwaseyudo. Mar ariyo yudo ka kochopo kaka dwe dwa rumo kaka koro sama wantiere, nitiere clients ma create issues ni nyako ni nodhi otoyo gira moro, nyako ni nodhi owang'o TV na, nyako ni nodhi kochielo na gini maber, omiyo ariembe ka dwe pok orumo. Kasto iyudo ka ok odwar ni mondo mi ochul kambi. Adwa na wache e yo makende ni nyako ok bedo gi problem nikech nyaka wadwa chule. But mano is a challenge wabiro ng'iyo kaka wa maneuver mondo mi watim rock nade. Watim. Mar adek iyudo ka samoro nikech jogi gin joma dhano. To ng'ama dhano kata mana kuonde mwadake iyudo ka dhano wiye change. Isetrene motimo gik moko muwinjoru ni amae kaka gik moko nego ring. To kochopo kucho tiyudo ka dhaw wuok. To dhaw ne gima no stress ni ok udwar. Koro yudo ka magi challenges mabiro, but gin gik matindo ma ka wadonjo to wayudo yo mwakonyo godo kendo tich tiyore atiya maber. Erokamano. To koro ne kaka ichudo, nikech awinjo kiwacho kanyo ni ka client mumiyo nyako kata wuoyi tie kaka kogik sa chudo to complain bet. Ere kaka ichudo kaka ng'ato adiko from this company? Does it mean me I'll pay the company direct koso achulo nyako ni endi? Erokamano ahinya Millicent kuom penjo maber kamano. Kuponi biro ma idwaro ni mondo mi engage mondo ikaw nyako to wantiere gi contract
Contract wane mindiko kodwa kaka office. Koro nyako kimi pesa direct. Gimoro amora to do with money okimi nyako. Wane mwachulo nyako. Yes. Kendo ahinya koponi dwe rumo tiyudo ka wane michulowa to wane mwa process the pay slips, wane mwa timo payments mag nyirigi, wane mwa ng'eyo all that HR work. HR department koro wane mwatimo ok client timeken. But ahinya iyudo ka samoro kuchopo point mar chudo to koko wuok. Wan tiere gi format ni koponi dwaro ng'ato to wan gi registration michulo kaka client. Yes. Bang' chulo registration to wan gi security. Security deposit ni en pesa michulo nyako every month. Makata samoro kaka ng'ama dhano pesa tami yudo ka dwe rumo. Ok wan wagoni sime kwa arasi ni daki miwa pesa wa mondo miwa chul nyako. Yes. Chiende ni chudo biro dhi adhiya mbele. Kata ka dwe oserumo wan wabiro mana paro ni bang'e ni ng'eni pesa mokalo no achulo gi security deposit. So we encourage that. And we found mae osebedo ka konyowa ahinya ok wabed gi koko gi client. Mana mapiyo do nyalo kuot pesa ma uketo ni ng'ato nyalo to nikech ng'ama nyalo gombo jatich ko wuok ka to kia ni chudo nang'o chalo ka sa osedhi mang'eny. Erokamano ahinya. Chudo it depends. Onyalo wacho ni oluwore gi house setup. Ng'ama nitiere gi bedroom adek ok dechul marom ng'ama nigi bedroom achiel. And the standard marwa wa measure gi number of bedrooms in the house. Koro iyudo ka nitiere starting scale ma en 6,000. Koro iyudo ka kichulo 6,000 to will be able to process ka in gi bedroom achiel. So it depends gi kaka od ng'ato en. Iyudo ka ng'ato nigi bedroom adek to en kende e bedroom ni. Ng'ato nigi bedroom achiel to en gi nyithindo kata 9. Koro it depends. The salary rates depend with the setup of the house and the number of family. Erokamano ahinya sana no kama yawa mapiyo inyalo nyisowa ni inyalo puonjo joneno wach mogiko tenore kod ohala nikech ji timo ohendni mopogore opogore, then bang'e no imiwa direction kumiyudore kaka ng'ato nyalo yudi koponi odwa lalore kodi matut kata onyalo dwaro jatich. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Millicent. Kopo ni idwaro jatich wachak gi mano kapok ajiwo joma digomb ni ochako ohala machalo kama. Kopo ni idwaro jatich to inyalo manyowa e mbui marwa ma en jazzacenter@yahoo.com kata inyalo manyowa Facebook page marwa. Website en www.jazzacenter.com. Facebook marwa en @jazzacenter executive domestic assistance. You will find us there. Then number mar sime ma mostly yudo ka ema ji tiyo godo en 07 138 111 14. Anyalo nuoe 07 138 111 14. Mano namba makigoyo to wabiro yudo e ofiswa ka kendo wabiro bedo e thuolo makende mondo mi wakonyi. Iwacho ni ng'ama digomb mondo mi ochak ohala ni. Agombo ni mondo mi encourage members wa Kisumo ne ka nitiere different competitors to bende ko ohala bedo mamit. To koponi in kendi e ng'wech samoro kata mane pap ng'wech ok bed mamit. Omiyo da gombi ni jowa ma bende nyalo yudo thuolo mar chako ohala machalo kama. Ng'ato diher ni mondo ti kodwa to ok dogomb Jazza to nyalo yudo iri kama bende nyalo yudo konyruok machalo gi marwa ni. Koro mi gombi ni ng'ata manitiere gi paro mar chako ohala machalo kama inyalo gocho na namba no kendo anyalo nyisi yo minyalo luwo mayom mondo mi register company kasto inyalo chako ohala ni. To gima daher mondo mi awach ni kik ichako ohala ni ka ok in registered, ka ok ong'eyi, nikech kitimo ma to sida moro nyalo wuok te yudori ngima moro ma ok ber. Omiyo da gombi ni mondo mi ong'eyi, mondo mi itime officially kaka watime kaka Jazza Center. Erokamano ahinya neno ka sa osemana rumo gi thuolo ni janeno maloriwe ago erokamano ne jogo mane nie chendo. Ageno ni kumwacho kendo ikwanyo puonje kotenore kod jotiegruok mag jogo mwandike udi makonywa udi kaendi. Gi thuolo ni dagonu mana ni orito masani warom rungeso manyien mane taine enan Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda
kazi kazi ni kazi, heshimu kazi yako.